kotenore gi wachno. Komachielo en ni jokanyo e sekta mar Jua Kali mawuok e sub-county mar Rongo dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori kod sirkal mamalo konygi yudo masinde ma koro ginyalo tiyo godo e tiego ojende e kaunti no mondo gibed jogo man gi riekni madwarore mag tije. Ma en koluwore gi jagoro margi Tom Odhiambo Abuoro bende ne owacho ni gin kod mine kaachiel kod chwo mathoth mane gi nyalo mar tiego ojende mamoko makmana ni gionge kod masinde ma ginyalo tiyo godo e timo kata chwalo chenro machalo kamano, kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma. Jokan sekno ma Jua Kali sapkuni mar okawo tele ko jagoro margi Tom Odhiambo wacho ni rawere mathoth mader mondo koro tiegi e yore mopogore opogore e sekta no. Kata kamano bedo ni kod masinde ma inyalo tige tiegogi emosemiyo koro pogi tiegogi. Odhiambo ne ber ka koro piny owacho malo kaachiel kod mano ma kaunti koro konyo gi masinde ma ginyalo tiyogi tiego rawerego madiher donjo sekta ni. Wadwaro ni mondo omiwa masinde manyalo miyo wabed kod teko mar omo ji oko machalo kijende matindo tindo. Kijende matindo gi wagombo ni ka gibire iye ka to giyud tiegruok nikech Jua Kali ka wan kod sectors mopogore opogore. Sectors wan go abich. Achiel wan gi trade, wan kod kamiluongo ni woodwork, wan kod tinsmith, wan kod tool fabricators. Jogi duto gin jogo ma olony e tije to gigombo mondo giyud joma tindo ma ginyalo tiego. To jogi mondo gitieggi, sirikal nyaka koro konywa kod masinde nikech gik mwatimo mitiego ji ok wan godo. Owacho ni sama rawere koro bedo kod tiegruok e tije mopogore opogore koro dhi miyo gibedo kod yorego mag nweng'o e kind oganda. Wagombo ni mondo wabed gi riwruok achiel motegno mondo mi wating're malo kaka joka ng'ato, nikech gima duong' mwadwaro ni kogik odhiambo to ng'ato ka ng'ato yudi gino monyalo dhi godo pacho ma onyalo dog godo ode mokonyo godo jogene ma ok okwechi bende ok okwal. Mae nosir ko jakomno mar Rongo Jua Kali sekta Kefas Ouma Ochuodho mane okono rawere ma bende onge kod tiegruok moro amora ni koro kawo kinde margi kendo gidhi e Rongo Jua Kali sekta mondo koro gitieggi. Ne agombo kwayo jowa ma nyithindgi osesomo mowuok e ong'ala mokwongo mar Form 4 ma samoro fi nyalo tamore mar dhi mbele ka nyisogi ni Jua Kali en gima duong' miwuoro kendo Jua Kali emosegero oganda mamoko. Wan kaka oganda onagi akwayo ni ng'ata ng'ata man gi nyathine oko kanyo kata mosewuok e TVET giyie mondo gikelnwa nyithindogo ka mondo wanyis tich lwedo ne oganda. Bende komachielo jakomni mar Rongo Jua Kali sekta ne onitio machiegni kod piny owacho ma kaunti ma Migori mar neno ni koro gibedo kod tipo ma ginyalo tie makare e kar Jua Kali no. Ni waonge sheds. Asetemo mondo kwa county government sheds. Financial bill margi manyoro ni nyasefwenyo ni gise allocate nwa sheds mabiro ka. Agoyo ne Honorable Chila Yako erokamano kumsetimonwa mano nikech king'iyo kae waonge shed wan gi udu mongo hore. Aseyudo report ni gimiyowa shed, aseyudo ni report ni gimiyowa clean energy saving. Ne Nyakalondo mar Moi kuke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Komachielo en